Sub County mage Miala obago ng'anyo ka gichwalo ywak ne kambi mar Kenya Power kaluwore gi onge mar stima kuom thuolo mar dweche 7 mokalo. Jodago eko wacho ni onge mar sitima nochakore bang' muoch mar transformer mane nitiere alworano ka nyaka sani kambino pok oketo transformer machielo, gino ma giwacho noweyo miere kod ohelni e mudho. Kane olose chiro Masai, gikwayo kambi mar Kenya Power mondo okonygi mapiyo kendo chiw kony, ka bende gichwalo ywak ne jaod bura margi Elisha Odhiambo mondo mi okonygi ni mar ywak margi ne Kenya Power oko miyo it. Ka kod kache wach mar stima osetieko dweche 7 kapok wano kar ka ndigo, omiyo arita mar kwe ma gweng'wa kar ka ndi ok ber no ahinya. Nikech ka stima nitiere arita kwe nyalo bedo maber. Lakini nitiere shida moseyudo kata ka liet otimre kar kae, ji wuok kuonde mopogore ka hinyo kuonde kichete mar kwe. Arita mar kwe gima kelo ka diga en stima. To stima wakwayo e gweng' mar Asei kar ka ndigo, kada mbunge da bedo ni winjo maber. Ono ka transformer ni bodwoknwa. Transformer osebudho. Koro wakwayo Kenya Power Siaya branch mar mondo gitem gikelwa transformer ni kapok otieko dwe achiel. Nikech kotieko dwe achiel to koro ibro kawa joma richo to wan ga joma beyo mar well organized. Koro wakwayo mondo ukelwa transformer ni. Transformer marwa nino okethre dwe mar 3